chik noger manade ni onge ng'at manyalo konyi kanyo koro nyaka wachokre mondo watim gigi kanyakla mondo wane kaka wanyalo timo chike mabecho to be county sani ingeni omigi certain powers e gazette notice ma December ni to sani e county nikech gionge gi ng'ama ong'eyo sector ni to onge ng'at manyalo nyiso gin mondo gilosie kumo moko mag county ma make gik ma gitiegi to mano ema sani kata kineno ni chike mang'eny gin chike mag national government to e county kae kumonego bed ni county konyowa to neno kaka ngima wa dhi maber ok timre paro maliwa ahinya kanyo dakika osekadho 30 tok saa 4 mar okinyi koro kono duogo okang' mar ariyo koro waseng'e ni shida ni kanye wadwaro ng'eyo kaka wanyalo solve problems kaka wanyalo tatua tatizo mabende wasebedo kwa yudo Dr. Christine kanyakla kod Victor koro kono waduogo okang' mar ariyo wabiro bedo kwa ng'iyo kaka jowa nego bed ni nitiere akicha ahinya to gwenge mabende mining kata mano osebed kikunya mula market kod man kich kaluo chal ka gima mula kende mwakunyo koso nitiere mineral mora mora kaluo kendo en mula en mula mang'eny mula em mwakunyo en mana ni gwenge ma Kisii neno ka gikunyo soapstone soapstone kidicha soapstone mawuok Kisii kata kamano kwa duogo okang' mogik koro nyakorom Gajwang' koro biro bedo kwa ng'iyo kaka wanyalo bedo akicha jirani samoro king'e jirani mari ma samoro dhiga kunyo mula nyakorom Gajwang' paro mane mabe nyalo somo kode mar mondo mi aluora magwa kik wabed kod achiedh nade makamagi thoe mabende osebedo kaneno to gwenge makamagi bende waneno ka nyithi skul bende dhi sikul bugo ka ono sewe kacha bugo ma open kata mana mowewe mojwang' kanyo be nyalo kelo achiedh nade nyithiwa kopogore kamna gi jogo eko mabende osebedo ka dhi kunyo mula e kuonde makamago akayo matin wabiro duogo kwatiko twak gi mago onge gimoro amora ma wanyalo timo mak mana tero prince mabor ahinya gi kae owe mar Halin ini temo wachang'o nyathini ubiro dhi kode nade unokune ka nyathini tuo nyathini pok ochango kata matin pod odwaro men gi machiegni Grand prize won! Win big with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the road. Lwedo chweyo. Koro ka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi, tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi, kod Sharon Ong'ao. Kik bai. Machiegni nyakorom Gajwang' e chenro mar ngoma owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo. Reggae owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu tich adek nyakorom Gajwang' akelo ni mana yani ngeni mpaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii, Nyakorom Gajwang' Friday supu zo wake. Sapara kidaka paga beat nyaka sapaga rio kod Ann PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Ok ginyal wei ma ok inyiero. DJ Comeback Selector. Tunapiga. Idwa dhao donge? Idwa gori? Adwa timo ni maandamano maduong' kibong'eni ano. Mama ilika polisi timang'o. Ka yeng tachaga. Ibiro utenda kama ni chaya donge. Dhano otamo Nyasaye. Ok ajaduong' ba. Jensa. Macha wich kut mani kelonwa. Ibiro timo what? Kicho. Waluong ne police. Yes, ayuri. Topic. Nyarko chia. Tich abich ka tich abich, saa 1 gi dakika 55 otieno. Manera Mogi TV.
Nyakor mgojong machiegni okang' mogik. Wadongi matin e dakika 20 mar mondo mi watiek chenro makama. Koro kapo nono ni nitiere koda ote mora mora, ka thuolo ni mano mar orogi, abro bedo ka somogi mapiyo piyo ne Victor kata ne Christine mar mondo mi giduoki e yo makare. Kata kamano kapok wadonjo kare thor wach mabende wantiere godo twak marwa mabende wadhi godo nyime. Nitiere ote moro ka maneno ka Ruth Nyathi Ochieng' oro. Wach no luo twak nitiere Umoja Inako mano bore Nairobi ka. Iwacho ni kunyo mula en tich mar risk lives mago mag oganda kata bed ni okelo yuto kamano. Life should be a priority. Iwacho ni tij odhuro ma mine nyalo timo makel nigi yuto. Kirango maber to joma chandore gi kunyo ok faidika sana. Nitiere jotelo ma yuto e logi. Iwacho ni mine opar dere. To kama wuone nyithindo bende moko waseneno ka samoro we kata mna sikul to donjo e kunde kunyo mula makamagi. Aparo ni ote makama mana kinyalo duoko mapiyo piyo kintiere county mano Masia Victor. Nikitangini bondo kanyo bende county Masia gi aluora mar nitiere kunde kunyo mula mopogore opogore. Duoka na mapiyo kapok wadhi nyime gi twak marwa. Okay, erokamano. Awacho ni yudo ka ntie gidhongere wacho ni the lords yudo ka nitie joma yudo mulani ahinya mopogre gi japinyni. Ng'at omiyo nawacho natemo rifane gi nyithi vijende gi ni yudo ka gin gidhi ne 1,000, 5,000, 4,000. To nitie ng'at ma kila achiel oyude $4,000,000, $5,000,000. To duogo to miya 2,000 to un mitiyo tich matek ahinya. Koro onego bedni ka gi form SACCOs kaka nwawacho cha to gibedo trained. To alafu wabet gi system, sirikal keto chik ni ng'ato kotimo ma to nitie amount of money, nitie pesa ma ok onego bedni miye pesa matin ne mano. Mana pani nyakonyo vijendewa. Mano nyakonyogi kabisa. To kendo jogo be gibede gi chuny. Neno gima timre koro Kongo Goma. Iga mokadho cha nadhi Goma ka lweny ni koro osechakore. E wach mana wach mula ni. Yudo ka mula ni en lweny ma ka joma dongo gi osedonje ma gichako kelo interest gi. Yudo kiwuotho e town kama tiyudo ng'at motho ka kidoga ka wan inya wuotho tido kata ka guok mtoko gwendara kama. Koro kocha to dhano yudo ko tonga moko chuo gi pala moko go gi risasi. To gini nyakelo lweny matek. Koro wariwre uru kanyakla mondo wane kaka warito mwandu wani to mwandu wani kik negwa. Mwandu wani mondo gerwa, mwandu wani kik inywa, mwandu wani mondo konywa. Mwandu wani mondo kel dongruok wengewa. Erokamano. Nyakoro yokang' mogik ni gi dakika matin modongo dogi. Adwaro mar mondo mi waler ni Nyikora Mgajwang' kako nyalo kedo gi masiche mabende osebedo ka jogo eko mabende osebedo ka kunyo mula. Omiyo kana nyisi ni ng'e jalno mabende kunyo mula kata mana e luora maru kanyo e kunyo mula nikech en gima lit kiyudo ni gweng' achiel olalo dhano modhuro kuom ranyisi masira manotimore mogik ni ji 5 mawuok e gweng' achiel kanyalo lalo ngimagi. En lit ok en ne familia kende, lit ne anyuola, lit ne society kata na gweng' duto. Koro Dr. Christine, ere kaka nyalo bedo akicha? Iwacho ni community awareness ema bende koro adwaro mar mondo mi wang'e nikech aluora magwa ji ong'e kuonde mikunye mula, ji ong'e bur ma bende ok oum e kind mamoko. Kaka wacho ni kunyo mula ni ben security and a very big security issue. Emomiyo ineno kata serikal oketo jomiluongo ni mining police. To mondo wa prosper an dawacho ni onego wabed nosy neighbors. Neighbor ma nyaka ng'e ni ang'o matimre gweng' kae. Nikech ka ng'ato pok okunyo ka ine gweng' mari, environmental impact assessment tiende ni nyaka inyiswa gima idwa timo e gweng' kae mondo wabe wang'e gik ma ibro timo e gweng' kae. Ka chieng' moro ka un gi pi mokuny mantiere butu kanyo koso nwang'o pi mokuny mopogre koso nwang'o pi mfereji tinwang'o ni nitiere test moro mopogre kanyo. Iwacho ni tang'o motimre gi pi kawuono. Ka nyisu ni pi to ler nikech pi en one of the ways ma tuoche ng'enyie. To ka wakunyo mula to pi nyalo ga lokre from time to time. To koro onego bed ni warango wach pi nikech pi e ngima to pi ema wabro tiyogo pile pile. Nena ka e surrounding wa kae ka jokunyo mula pod kunyo to wachako waneno ni to kawuono nang'o nitiere line moro kae machal ni crack moro wuokie. Mondo wang'e to wanyisgi ni uriteuru mondo wane kaka gik moko chal. Ka nitiere ng'at manyalo nono wachno obiyo none wachno. Kasto rango wach lo kaka lo ridre mos nikech ing'e ni seche moko sani nikech kuonde ma ji kunye ok chiegni gi kuonde ma ji odakie ahinya.
to ka ntiere ng'at modak machiegni to ing'e ni mano in kaka neighbor be mano nyalo affecti. Koro ranga kaka aluora ni chal. Kineno ka beda kanyo to ipenj to ka chief be ong'eyo ni jogi timo ang'o, nikech ing'e ni seche moko ng'ato nyala biro to en jirani to king'e ni ang'o matimre kanyo. Bera king'eyo nikech magi gin security risk ma kata in kumidakie inyalo dwaro ni mondo idakie gi kata nyathini nyalo lalo ngimagi kuonde kunyo mula makamano nikech samoro bende ji olore aola mag mbesege wadwa ne ni ang'o matimre kanyo ahinya kuonde ma iyude pesa maket kod mago kasto kaka iwachonwa ni ginene a lot of the investors joma kelo pesa e sector ni jolony giwuok Tanzania. Ja-Tanzania okea gima timre e aluora ni kumidakie ni. Koro tiende ni uwegi emonego kaw ni en responsibility maru ni aluora kuma wadakie ni. Kantiere buche, kantiere wach pi, kantiere cracks, wane ma wadak kae. Koro wane ma ka gik moko timre bro timre ni wan. Koro being a nosy neighbor mani mana dawach ni kero kama na ina to bende nyalo konyo kibedo nosy kata mane iwacho ni beda kicha nyaka ing'e ang'o matimore e gwengi kama intiere nikech nitie kaka na gwenge moko juma ni waneno kata mana chakre juma mokalo nitie kaka na sigana manwa kelo kotenre kod tuoche moko momuche county ma Kisii ka gweng ji tuore to ji okeni gin tuoche machal nade en tuo magalagala ma bende koro mako ji ikeni ne chiemo ikeni ne pi ikeni ne ang'o magi duto te dhi mana gi aluora. Akeni Victor Paromane madichiu ne nyikora mga juang nyaka luore kod kuonde mikunye mula makamagi kaka ginyalo bedo akicha. Okay, anya mana medo jiwo gima daktari owacho. Nyaka warit gike ngere wacho ni I'm my brother's keeper. Nyaka wabed abed ng'at marito jiranda to wabed jiranda be obed ni ritowa. To wang'ere kaka nawacho ni we need jogo onego bed gi records. Nantie kamoro Lego kae. Iyudo ka joka ne penjo ni nitie vijende moko iluongo ni Sam. To gipenjo bang' 1 week ni Sam genicha tiyo lali tibe uneno gi kata dier. Iwacho ni jogi nodhi e bur ga ne ging'iyo ga bur moro. Koro king'iyo bang' ndalo 2 iyudo ka bur kana nosinyre kodgi. Koro onego bed ni records be wabet go to ji bedo informed maber. Information is the key. Ka ji nyalo bedo gi ng'eyo ni gini kelo masira kama to kidhi e bur onego bed ni chopo tindiko kata nyingi kamoro ni kawuono bur tom kamae wadhi tiyo to wadonjo e bur jadi wadonjo e bur sama kama to onego bed ni wawuok sama kama. Koro communication yudo ka it's there, but moloyo tete ka sirikal nyalo kelo jo mwandu investors mondo kel mashinde mabeyo manyalo timo mining moloyo kaka itime locally ni mitima nikech mondo joma nigi pesa madongo oyud kaka yute. Ka sirikal nyalo kelo mwandu kamano to nyalo konyowa makel mashinde mabeyo. Koro mashinde gi kobiro iyudo ka risk cha odok piny kata ka giketo impact in the environment, but the impact no pod en minimal nikech jogi tiyo gi chemicals gi are more dangerous as well, but iyudo ka machine cha dhi minimize gik moko mang'eny and then gibedo charged in case of any negative impact to the environment. Iyudo ka there is a certain amount of money monego bed ni gichiwo ne sirikal ma tiyo go conserve the environment. Iyudo ka koro ma bokelo yot to bokonyo jogwa matimo wach mar mula gi to jogo be mantie gi mula e lope gi kata ng'oge gi onego bed ni sako onego wamed jiwo jogo bede saka achiel mondo giyud kaka gikonyre. Mae manya konyo jogwa to giyudo kaka koro yuto ni chon iyudo ka ji mane konyo jogwa ne en pamba gi tuoro to kane sirikal noloro kikomi gang'o ginigo koro iyudo ka sani yuto ji ni piny kabisa. Koro iyudo ka ng'ato yie timo gimoro amora mondo yude kodogi gimoro e ot, lakini mwandu wa mailogi kik dhi gi ngimawa. Mwandu wagi onego bed ni gerowa. Mane manya medo wacho mondo jogwa obed motang' kabisa, kik warikni arika to waneno to wabed very keen. Koro iyudo kaka bet e compound kama to sinyra sinya, wabed very keen to wang'e gi our surrounding. To jogi be onego tim public participation ma clear to ma involve ng'ato ka ng'ato ma ji teng'e ni burni boringo ka through their environmental impact assessment. Onego bed ni nyiso ji ma elezea ni ji maber ni burni boringo kama to magi challenges manya bet nyalo bet magima mano kapok gikelo mashinde madongo gimoro kailano. Mane manya wacho ne jothurwa. Erokamano to jonema Victor kaka jalonye weche mag aluora jonema to diwach nango nikech ang'eni nek bende gitimo ga assessment nek bende ginono kuonde mikunye mula makamagi. Nitiere moko maneno ga ka samoro
gigolo kum mar mondo milor to jomoko pod dhi adhiya. Iyudo ka nemo onego bed ni timo assessment ma approve ka gini it's fit to the environment. To most of them, kata ka bed ni jonema timo gini, iyudo ka sani corruption oketho piny kabisa. Ka bed ni jonema timo gini, iyudo ka ng'eny site kata mana e gwengewa gi dino lor te. Natiyo gi jonema ndalo moro to iyudo ka mane gima hinyo ji. Mana kaka nawacho ni dhier e tuo maduong'. Koro awacho mana dhier, iyudo ka ng'ato bobiro, jomoko be riambo kata ni gin jonema to ok gin jonema. To ok gior, let's say the expert be ma understand gimoro ka ilano. Onego bed ni jonema be through sirikal, gi police and everything, mining police, onego bed ni gi emphasize on these ma ensure our safety. Koro iyudo ga alarm wuok ga, ing'eni ji ok wega wach gold ni mana ka ng'ato osetho. To moko be tho ma ji ling'a ling'a. Koro onego bed ni jonema kawo patik makendgi mondo gi visit mines gi te, mana kaka minister be nowuotho. To minister ka wuotho tiyudo ka mines ochung' for 1 week before and after. Kendo ka owuok ni, kendo gini ochako. Tiende ni nitie kata ng'at ma leak information kamoro, to koro mama kwa bedo united in a circle or something, to iyudo ka koro konyo yot. Konyo bet mayot kabisa. Mane manya wacho. To jonema mondo omed emphasize, to gimed siro matek konyo mondo konyo oganda. Nikech kawuono e wach ni mamwe ma mine wa ema tho e burgi, kata min ng'ato. Kiny be, gini nyapo ka chop mako mana ng'ati moro. Jogo mantie e gwenge gi. To jibe ok anya wacho ni jog gwenge ke, nikech ji wuok sani nyaka Nairobi biro timo mana ohand gold. Jomoko wuok nyaka Rwanda kucha biro koni, joma nyocha ne nitie nyaka Goma kuma ji gore malich. Kongo iyudo ka koro ging'eny koni gichako donjo ohala ni. Koro iyudo ka en gima kelo ji, to nya kelo tulo. Koro jonemo onego kaw gini ma serious to gibed controlled. Kaka Uganda ngeno kawe ma serious kabisa. Kasese kata Mwadui Tanzania ka iyudo ka sirikal makono keto gino ma serious. Ndalo Magufuli noketo ma mwandu te migolo iuso ne sirikal. Koro sirikal is the one ma determine to koro mondo giyud go royalties. Koro sirikal nya keto gik moko ailagi. Tido kama it's so easy to mondo track kata ni waido gold maromo waido mula maromo nade kata kila par kata kila dek kata nus kilo. To nus kilo ni use pesa makamatika kata sirikal ema kawe to dhi use oko kata dhi timo kode gimoro. Koro yudo ka pesa ni en gima nitie, ok kaka sani use mane black market gimoro ka ilano. Ero kamano. Ero kamano ahinya. Christine, sani bende koth chwe, ang'eni kuonde kunyo mula moko bende thany. To kuonde ma kunyo mula ma kamagi e kinde ma bende koth chwe bende ang'eni nitiere ga siem ma bende oja chiwne jogo eko ma bende kunyo mula. E kinde mamoko ma bende samoro nyalo lero ne nyikwa Ramogi Jwang' ma bende nitiere alwora mag kunyo mula. Dibed mane? Sani gima waranga ahinya en wach low, nikech low nyalo landslide nyalo timre mayot, to gi collapse mag tunnels gi, nikech ging'eny. Ging'eny. Ing'eni inyalo bet less than 1 acre. Wawach ni 50 by 50 tinwang'o ni tunnels mantiere iye kanyo seche moko gin kata 100. Tikia kata tunnels gi nolos gi nadi. To gidhi manadi. Koro mano sani it's a risk ma nyaka wane ni ang'o ma dang' watim. To ka jogi obedo organized, nikech training ma gintiere go ni ber ahinya. Ka jogi obedo organized, serikal onego bed ni nwang'o investors through this National Mining Corporation ma nyocho kit kai. Ginwang'o investors nikech jogi nigi training makoro inyalo kawgi kata ginwang'ie tiche e kambi ma bro bire. Ang'eni Siaya Ramula sani nitiere gi prospect maduong' ma waseneno itimo EIA tidwaro ni mondo kaw jogi. Hopefully in future kanyo emonego wadhie, nikech gintiere gi skills minyalo kaw sector no, to be sector no ing'eni pod nitiere joma tedo, nitiere watchman, nitiere nyalo loso ohala mar areas go. Kaka awalose to aparo gimoro kendo ma pok wawacho, nikech sector ni be biro gi tuoche. Nitiere kuonde moko ma waseneno ni HIV osechako idho. Nitiere kuonde moko wasechako neno ni gik moko kaka gonorrhea gi syphilis be ochako wuokie. Koro nyiri mantiere e sector ni, nikech ma ine jibro nyisi ni ma en pesa mayot, to en pesa minwang'o. To kaka jiodak kaka alwora e areas gi onego bed ni be waritre. Nikech
I mean sector ni mini jiwuok kuonde mopogre opogre to gibiro to giromo kuonde gi. Mano be onego bed ni waparo. But sani kaka koth biro, ingeni okinyal nyiso ngato ni kik idhi tich nikech koth biro. Angi chamango. Koro ena neno ni ginyalo gengo kuonde ma gitie nade. Ka gidwaro expertise nitiere kambi mang'eny mantiere areas gi, inyalo nwango jomoko kaka Solidaridad gintiere sectors ni to magido gi embui koso inyalo nwango gi embui to ka tiende ni ka ine sako mane mayot inyiso gini wane sako koth biro wadwaro ni mondo wagengre wanyalo gengre nadi to gintiere gi support magitimo e sector ni e Kenya kai nikech gin civil society ibro nwango ASMEC ma en association mar artisanal miners ma Kenya kai gibe ging'eyo ni nitiere mbui gi mamako ji from time to time koro ginyalo biro to ginyalo nyiso ni unyalo gengre kamae to kutiyo gi sako gi artisanal mining committee gi gi civil society organizations mang'eny gi unyalo bedo ni untiere gi protocols moketo nikech be ntiere gima waonge go sani e sector kaka waneno katimre Siaya an emergency response plan onge wang'eyo ni bro timre to waonge gi emergency response plan kaka inyalo yud kata mana jok ma low kaka inyalo yud jok ma low imo kanyo kaka wa respond kaka wa communicate nikech ing'e ni seche moko gimoro ok nyal bet marach ahinya to lakini wa panic to ng'ato ka ng'ato timo gik moko ting'e dira makende nikech Chris ni kaka waloso ni nikech niwacho ni nitiere mina auchiel ma bende low noruombore kuomgi man e gwenge mag Lumba to abich ema noyude achiel no nyaka makawuono pok oyudi manyiso ni emergency iwacho ni response samoro nyalo bedo ni okokete yo makare emergency response onge yo makare kata county nikech onge ng'at mantiere e sector ni okian gi bro response nade koro ena ni joma kunyo areas go ema biro konyo emergency response to mano tiende ni nyaka gibed gi training mar first aid ka ponono ine bur to okinyal breathe nikech ing'e ni seche moko ka ine e bur kondego inwango ni onge muya koro instead kinyala communicate kaka wawach ni communicate iwacho ni an kama to eraneno ni sani okanyal breathe we wagolie areas go to lakini sani kaka koth biro onego bedni at least wantiere gi emergency response plan wantiere gi safety protocols monego wabed go e mine kai to lakini kai ina ng'ata achiel ing'e ni magi okinyal timo nikech uno ganda mang'eny kanyo koro onego bedni ipuonjo uduto kanyakla tung'eyo kaka unyalo respond to such emergencies I bod nyerere 30 mano 30 seconds Christine adaro mar mondo milos gi ni koram gejuanga hinya mabendo sibido katimo tiji kunyo mula ntiere wach mabende ni wacho chien kacha mano kaluwore gi protective gears mabende ni gitiyo godo gi kaka ginyalo kedo koda tuoche mopogore 30 seconds kapok adhir Vincent 30 seconds kunyo mula wang'eyo ni kelo chiemo imeketo chiemo e mesa kolo sani gimonego watime ranga kaka wageng'ore onego wabede sako wane kaka wanyalo benefit from jok matimo sensitization e kunyo mulani koro wane kaka wanyalo timo gini together erokamano ahinya Victor wachni mogik kotieko Okay, anya wacho ne mana jogo mantiere ohala mar kunyo mulani mondo wa join sako mondo wariwre uru kanyakla wang'iuru jirendewa mondo wayus mwandu ni kik negwa mondo wagerre gi mwandu ni to sirikal mondo jiwa lakini kwa riwre kanyakla eka sirikal nyalo winjowa mayot mana kaka jenzi nyocha noriwre kanyakla wabe wanya riwre kanyakla ok wacho ni wadwa go koko kamoro but kwa riwre kanyakla yudo ka koro konyo yot wanya ndiko kata proposal mondo wayud investor from abroad ero uru kamano erokamano ahinya Victor Gunero kwa nyanya kuom yudo thuolo mano mar twa kodwa yor Zoom kintiere Bondo e county ma Siaya Dr. Chris Nomwombo in bedo wagunero kamano ahinya kuom yudo thuolo mar twa kodwa puonj makare mabende usomo ne nyikwara Mugi Ajwang nyakora Mugi Ajwang onge mang'eny madamed nikech jolony manya wantiere godo osepuonjowa koro iwacho ni ka wan gi itwa to wawinji ka wan gi wang'wa bende waneno koro paro makamagi bende wasomone mana jowa king'e jok mabende osebedo katimo tich ahinya kuonde kunyo mula makamagi aparo ni okang' makare mar mondo mi wasomnegi paro sirikande mag gwenge ahinya mantiere gwenge mabende osebedo kikunyo mula makama neuru kaka unyalo tiyo koda piny owacho mano mar kelo resruok ne jowa
Gik moko ma bende jolony na wacho kaka iwacho ni kapo nono ni lo ruombore kumoro, ere kaka inyalo kony yawa magwa mar mondo mi gol gi bur kacha kapok masira ojukogi gin kaka mage. Kok kamano gikanyo makelo giko mar twak ma kama okiny ma kawuono dakika odong' 6 mar mondo mi orom saa 5 mar onyango. Hello jowetewa ma bende watayo godo chenro mana ka pile, Cleophas gi Joyce, jomak duol, jogo picha. Ero kamano. Ibedi yudo chieng' makare. Nyinga Sharon Ong'ao. رمضان ده حياتي رمضان ده سمايا مماتي يا رب دعاتي تقبلها عطول لا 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 رمضان ده رحمة من ربنا رمضان ده حياتي رمضان ده سمايا مماتي يا رب دعاتي تقبلها عطول لا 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 رمضان ده رحمة من ربنا. For a business to be able to thrive, you have to ask yourself, why am I in it? Am I passionate about it? Because if you enter a business and you don't have a plan, you're really planning to fail. Again, we hire a lot of relatives, and there's nothing wrong with relatives, but is it the right person for the job that you have to be done? And people get scared of reflection. We don't call ourselves to tough meetings. We don't check our plans every so often to know that we are on course. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Marubani wanashinda pesa fiti in seconds on Aviete Shabiki.com. Shabiki nimekuwa nikiona kwa mtandao, kitu ikaniambia hebu nijaribu pia mimi pia. Nilikuwa nacheza na 50-50. Order ikakimbia hadi 400. So wakati ilifika 400 nikakash out ya kwanza. Nikawa nimerudisha kiasi ile nilikuwa nimepoteza. Jirani alikuwa anabisha mlango. Mimi kutoka kuangalia jirani, kurudi napata order imekimbia imefika mpaka 1000. Hapo ndio nilikashia out. Baadaye ndio shabiki wakanipigia simu wakashaya mimi ndio mshindi wao, but sikuwa nimeamini. Wakati walinitembelea ndio niliamini shabiki kumbe ni real na nilifurahi tu sana. Win millions in seconds. Cheza Avieta on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18.
Tich abich kocha kure saa ng'wen otieno nyaka saa auchiel. Lakini ni mixes maliet kabisa mag Luo Rumba, Luo Benga kaachiel koda jawa maliet. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kapela nako ni wang'ne ka wadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Lungani ya boy handsome Mandawea Roji bed and breakfast. Lungani DJ Kolokol instrumental. Tokodan Solomon Tito Kafaya Gudi. Kawa choni ma en Ramogi Night Disco. Kete Manaka. Gimwagolo ka watiyo kode pith gweno, gimwagolo ka watiyogo e puodho, gimwagolo ka ben samwa use ochako kelo. Subscribe to the Smarter Bundle today. Dial *544# or visit My Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call. Airtel Money. Airtel. A reason to imagine. Experience Dubai in a View Travel. Enjoy a half-day city tour, Dubai Creek Harbour, Dubai Frame, Burj Khalifa, Dubai Mall, Fountain Show, Desert Safari with barbecue, Marina Dow Cruise dinner, and 4 nights accommodation, starting from $1,032 per person sharing with travel visa included. With View Travel, Dubai experience yako iko sorted. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. This is a very powerful song, and we will do it together. Are you ready? Okay. Put your hands together for Tim. Wewe
Ratagoye yana malo chunya dwaro neni baba Anae kakilo kongi mana gita koma ngongo rabi Anae kakiparoda kingono mangongo rabi Anae kakigolo wichkot mosa budo kimenga baba Aneka kichango tuoche baba yo Aneka kidugo geno nyasaye mangima Adwana neni baba Adwana neni, aneni Yesu Adwana neni, monati meneno Rabi Anka chunya dwaro Tuache mota mutiedo tomanai Rabi Jago plama masa buho tomanai Baba Jaya oyore mosa dinore tomanai Baba Ana malokoro Yesu Ana malokoro Ratagoyaye Ana malokoro Baba Nyasaye mangima Nyasaye mangima Adani baba Kata wechote Nyasaye marata goni Hey baba Yesu Yesu Nene baba Onani baba O kadwar chiko ita nere pode magadano Rabi O kode awe kaka gisenga do bucha Baba Sibo imagisa koyona O kode awe Rabi Which quote masaka lebende O kode awe Nyaloni, baba, anange nyaloni, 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 nyaloni. Nyasai
Kocha kore saa ngweno tieno nyaka saa auchiel.
Their work ne pek mar kale
workplace. Everybody, my weekend TSN seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo Nyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, Manera Mogi TV. Geno mara ni rio makare nyakoro mgajuang machiegni chenro en migago waiko ni weche manyien magethon weche. Jotelo kod jotije kar thieth maduong' ma Jaramogi Oginga Odinga ma Kisumu obago nyasi marwako idongas mar kar thiethno. Jaod bura ma Lego Usonga Samuel Atandi oyier kaka jakom komiti mar budget e od bura. Obila olando medo kenge enono kendo yango buche mag nekwa kiini e thurka ahinya kokalo kuonde chwalo ripode.